Nonro yango ni atamalo 34 mar mine mapacho ka osekale lwenje mag kit chwech ma oyangi gi report mar raput mayande ochuogi mondo kony tieko lwenje mag kit chwech. Report no ochiw ne jatend piny Kenya William Ruto. Sharon Ong'ao nigi ler mar wachni. Kaluwore gi nonro mar report mar chal mag lwenje mag kit chwech mosebed ka inono e kinde thuolo mar higa achiel kod aput manochuogi gi jatend piny kotelne kod jalupo gai machon mar doho Nancy Baraza. Report no yango ni lwenje mag kit chwech osebedo kalandore e kor gwenge mapacho kae. Report no yango ni kwan atamalo 34 mag mine mapacho kae oseyudore lwenje mag kit chwech chakre tin mag-gi ka gin kod higni 15. Kwan atamalo 13 mag mine mapacho ka bende oseroch ratichgi e yor terruok e kit ngimagi. Report no bende yango ni kinde thuolo mar higa 2022 gi higa mar 2024 maromo mine 1,639 bende osenegi kaluwore kod lwenje mag kit chwech. Okang' manyiso kaka medruok mag lwenje mag kit chwech osebedo ka medore pacho kae. Kaluwore gi nonro, thoth nek mag mine makamago ne otim kod jogo eko machiegni kodgi, manyalo bedo joutegi kata jokanyo mag familia magi. Nonro no bende yango ni mine mantiere kinde higni 30 nyaka 44 ema ni buche makamago oyudo, ka ripode mag nek mag rowere ema ni thoth. Apud no bende notimo nonro ne counties mane ripode mag lwenje mag kit chwech omake mach. Counties moriwo Nairobi, Nakuru kod Meru noyudo kwan mathoth mag ripode mag nek mag joma mine. Kata kamano, seyo pod nitiere ne buche mamoko ma ripot mag-gi ok ochiw. E kinde thuolo mar higa achiel mane gidhi nyime kod nonro, apud no yango ni achiedh nade kaka kawo kum ne nek mago mag mine pok oyang malong'o kod doho mapacho kae kaka ketho. Jomoroch ratichgi bende samoro ok gin thuolo mar chiwo ripodego. Nonro malong'o mayango kwan mag oganda mosedore lwenje mag kit chwech bende piny Kenya onge godo malong'o, ka achiel kod nok mag kuonde malong'o ma ichiwo ripode mag lwenje mag kit chwech, ka thothgi nyaka yud mana sir mondo ochwal tijegi e yo makare. Mondo tiek achiedh nade makamago, apud no okwayo mondo bad migepe mag piny owacho okaw ting' mar nono buche mag kit chwech kendo winjore chiwnegi tarige mogik mag chiwo ripot makamago. Mondo tiek timbe motenre kod lwenje mag kit chwech, apud no kwayo mondo ket chike malong'o, dhoudi mopogore mondo lok kitgi kod timbe magisedak godo kuom thuolo malach, kendo dwaro mar tieko lwenje maket kod mano obed ting' mar oganda duto. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.